As many as the opinion say aye, contrary opinion say nay, ayes have it. To ng'enyne na ayes have it nikech ing'eyo ni bende gima jatelo Ker marwa William Ruto osebedo ka otimo en advocacy, osebedo ka o advocate ne bottom up ni, to en bottom up madonjo nyaka e Azimio. Kech nitiere jo Azimio bende miwacho no osenyiewo kata osekwayo gi mondo gimed kwan margi. To king'iyo kata kamati ma wawacho ni ben kamati ma jatend en speaker. Koro speaker to en speaker margi. Omiyo bang'e dhi bedo matek ka samoro kata kigo kura no mar mondo gima Ker dwaro speaker ang' no tamre, dhi bedo matek kabisa. Omiyo politically speaking, puotho kata nonro midhi timne nominees gi kacha to gidhi kale. But koro wach matek kabisa dhi bedo delivery. Bende onyalo tiyo matek mar mondo tim gima jo Kenya dwaro. Nikech bende kaka isewacho, to moko kuom gini gi cases. To gima waseneno e Kenya Kwanza serikal manyien ni en ni kata ka en gi case to sama tino odiochienge moko ariyo adek to case no osewito oko. Omiyo kata ka koro ing'iyo tudruok ma bende gisebedo goro gi migawo mar doho kata judiciary, chal ka gima sani gisechako bedo gi some friendly bedfellownes ma koro ginindo machiegni, wanyalo wacho ni gibete a pam moro ma samoro tek mar